Papati yan jathum donge. Is a musician. Nyako ni ne picho mako ka gumo. Ogni samoro no miel ne papati. To picho make nikech ne picha to ko miel. Video ema miel. Koro kata yango wacho ni en bende ne teach at the moment. Ma picha no make. Koro nyako no. Ma relationship moro samoro gionge gi papati. Nyako no. Ngani nitere relationship moro ngani ni podokia. Ngani jiari ongere zaidi. Wakati kete ni mara de, me bro watch ni no ti bro watch ni ti bro mana. Mani so di mono mini chope. The scene. Mono mini chope step mo gumni. Already ni date. Kori ngani koko gumo cha. Mano already osedonjo. Mano koro kaka na eno. Oko egumo yoma. Nyako no gumo yoma. Ngani duga penje kanya. Agochone. Na duga goje ka penje to koro raya apenje. Kata kaponi iya mwa ni timo kamano. Nyako no gumo yoma. Kine ogum to mano gimoro no donjo. Ngeni ngamo ngeyo ji ariyo yene wacho gimoro ma important ni ji ariyo emongere. Mangiso ni ngacha kako gumo cha mano gino donjo. Oko gumo. Makine ogum ne ngabani ko nyama wache kame. No konyal gumo yoma. Ange konyal gumo yoma en kine ogum kamano. Nyako ne chopoko timo gageri kaila. That was the first day mano timo gi papati. Engineer me api kacha chagini is very hot. Alafu ngombe kaka nogo picha gi papati. Koro na wacha gi niya koro wa gola de chiel si chanote. Mondo kikibere ni there is any connection mora. Masani kada kuponi ya kaka. Ni papati yo kalo ka nyako no. Gikalo kae gidonje studio ka to gidonjo nini. Mago kuseda. Gimadu na sego men. Donga pa ni winjo kama na se wacho. Awiki lojeng ni ine mi ngado ni girum. Magi pinji ni oler. Dame gi mara racha. Aise modongo se bedo kuipa. Kare nyeni podo ne gi. Omera. In bitter X. To keto a very bitter one. Ito kora penje. Gimoro kisegole chunyi. Tuweyo igole ni ketni ya. Gima ngweno pod dugo ka buta ni gijan. Ma iwinjo ka isengado miyo girumere miyo gi mararacha no gin bende gikaw giwacho ni we wakaw marachno. Tiwinjo ka koro giginene. Point more lalo ka. Gima ngweno to pod dhi dum buta nango. Ngama ngwe kidji. Ngama ngwe bwana do kiuya. Algi mangweno. Okada no kale buta. Yani sebedo kode all along. Koro kuwuok to dum. Mano pachi. Gima ngwen gima chal nade umai. Gima ngwen gima chal nade. Ero ni moko. Gima ngwen gima chal nade. Madu. No dunge kanye. Ani tiri penye moko makanya doko gi. Wacha kata wanyalo ngado kata kanye. Ina no ba. Ada nyisu gi mana dongi. Boyne gi moya. Dongo mar. Boyne dongi wuya. Samoro ingeyo samoro dungu mamit. Gima ngwe. Mato gimati ngeni gima ngwe gidoluo en gima dung marach. Ngenga wa nyisi, Nyene damu nyakuma du. Ola langu nini kaka nyakuma dum. Ngeni ya wako ni gimara chiel. Kena no ka ngato le. Ni ngato leng to nitiere ngato moro makoro jari en kata en koro yie wacho gimara mora kuom. Ngama leng no kukunene gane kamano. You did interview to her do. And he said no wacho gimara mora te. No. Kan ni se to kijana miluongo e TikTok ma yiwak ni. Koso dibere ne we mani wacho ne don't yalo para that Yeah. No ni see nango from there. Ni buy molilcha. Akini sura molilcha. I'll be in the camino. This is my time now. Kora be wa watch make madongo. Dum reverse kardum kanyo. Kardum kanyo. Kardum ano dum na ko dum. Igolo juje chamonyoyo boa. Kore tapo chamonyoyo nanu. Kora don't penja mapenjo bwana. Wa urukora walo. Magete okwalo. Magete okwalo. Ine miwacho no dum. Koro wan watemo mana ngeyo ni odum machal nikech wato ko dum no. Gilonyere gi duk lakini raya bende dum ngwe.
To seche modung ng'weni. No, according to him, seche modung ng'weni tunde bolwar mabende gichalo balloon. I don't know if you are getting me. Ba nitere nyiri ma. Be chalo ni monyo. Ine. No mateke room. Nitere nyiri ma. Mrapole. Mos. Ba. Mos. Kongo bocha na gigweri 310. Angono. Ni gweno miri wade sili kapa. Yo tie gwen moko machalo kichanuga. Keno tinde ge tie gwen go. Umiya gombo mong'eyo raya. Raya to sano kinyal ng'o tie orumo. Orumo. Raya manen LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Yes, nyakora moge machiegni kendo mapodi luongo ni LTN Luo Trending Nation kuma mopandi inyenyo elela. Kawuono wan kaendi ji adek e table mabende wadwa ni wawinje matin. Ma kawuono kendo waluonge ne kom. Akero waluonge ne Luongo no rindi. Ma okorindi. Kodo bedo rindi. Ma okodo rindi. Gibona gima gini yo. Koso bala taglo. Huh? Bala taglo. Bala taglo. Koso dual. Yeah. Mopogo luonga no mari naso mari chieno jamo ne mbele chiene mineno mbele mengo. Emingo ndo boka kata nyalo wacho do mari dhako ngodi ni gichake kore kubni ariyo to podi chwako sitire u. Wan kaka kapile. Dhiang. Yes. Kon joge mato suspect okadwa no mosji adwani wakungo chak kodi. Yine mikungi boss jopiny. Ne joma nyalo bedo no kiaya kata inyalo bedo ni ng'eya to wich wiwi owil gi nyinga. Ng'eni wich nyalo wil. Mani many nying ng'ato to. Ineno ng'ato kakalo bwana enda ng'ani luonga ni ng'a. Ni tem ni manye. Kanye ma Koro, you look familiar. Yes, kanye ma you look familiar chawuoge. I don't want to look familiar for you. Ani luonga ni dhiang' radida, dhiang' paka makwar, dhiang' angonga, dhiang' min kangela udo dhi odugo nyathi okodhe min nego min gi leny wuod gi rutheng'. Yes. Ano podi nyingi dhiang'. An kata kimiya composition nandiki to nyinga no ema ndiko ni Tachoko Pep. Kawuono wan kaendi gi Rwath. Rwath ni okungo oful nyinge, okadwa na oful nyinge kende. Oful nyinge. But talk the speak about you. Talk the speak. Talk the speak the truth. Okay, kachel na jago duto manena. Just Nyinga. for correction. Gini duong' mokinya keto no achiel kachiel. Gini keto Ma iluongo ni LTN. Kama mopandi nyenyo elela. Goye kata gabora bora. Abora boro achiel kachiel. Aona achiel kachiel. Abora kabora. Ne jogo Bende kiki luongo jogo ni nyikwara mogaji wang'. Nikech jogo kila ng'ato ng'ato nigi kware. Sawa. aya. An gi nyinga, nyinga ma nyinga en Alphonse Omondi. Alphonse Omondi. Okay. Mane nyinga. To mok nyingi. Engineer chore chwe gini mondo isoka chelo ne ko ochore maber. Mondo mi wawi kita adek. Wawi keto ni ati adek chando jogo bet gari. Adek tatu. Jogo bet gari chigi tana bet ga chienda ne wadwa na pinyo nyene ti yuda maber kabisa. Shu nyakora bogi podi tude ma iluongo ni tude sane tinene sane. Tiwinje sano. Tiwinje sano. Tiwachi imbi comment kanyo sano. Imbi comment. Timiwa pachi sane. Sane. So esa nyakora bogi. Mane momi iluonge ni one on one to siepa ni iluonge na chiel kachiel. Gini iluongo ni one on one to ng'ato to dende na chiel kachiel wach marach. Nyaka sani kugi kono ni winjowa. Iyuda. Engineer, you get us. Engineer. Ayudi more clear. Ano ke yuda makle. Channel still will convert into one, but I can do something. You can do something. Ikoro mogi oyudo makler mane channel ste obedo converged to one. Koro imanyo channel. Yeah. Yes. Umbe uru nyal mea mi poka. No, one marwa ni sawa. One marwa ni sawa. Nyikora mogaji wang one marwa ni sawa. Mara ni sawa. Inyalo kete kata mane 48 ingene ko kwanyu nyago le 48 igole yango. Tempo 6. Koso watim logo magi kungi winja ne kamare makao kende. Mondi keth magwi, mondi keth moro, ange chak machielo. Mara channel 2.
mara. Samoro be ok en kata kamera jok nyikora muga jwang samoro mari no luokore. Mara. Mari, did you take the bathroom? Mara, yes, Mara. Mari. Mato Mara. Ungenga mamaya. Mato gira ungenga mamondono. Mato Mara ungenga mamaya. Of course, to my amazing people, my name is Edgo Dhiambo and I am a freelance journalist from Nairobi, Kenya. Hakikisha kama unapata kutune in ndani ya LTN, that is Luo Trending Nation. Hapa, this is the home of all supportive channel ambao so far imepata kuwa kwenye industry and so far inafanya vyema sana, imekuwa ikipromote sana wasanii kutoka the Luo land, that is called the Luo Nation, wanapata kuchipuka kutoka kwa channel kama hii. Guys, hakikisha kama unapata kusubscribe, bonyeza alama ya subscribe ufike 100k subscribers. Kazi safi sana hapo, chapa kazi. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Nyakwara mogi machiegni kendo kaka pile mapod iluongo ni LTN Luo Trending Nation kuma mopande inyenyo elela. Gisane ni endi wan ka kendo gibidi wakoni ni ka ung'e maber ni poke subscribe to subscribe mondo mi anytime ma wan kanyakla tiyudo achiel kachiel. Kawuono ni endi wan ka endi gi dhiang' radida ma bende dhi koni nyinge hanto kaka pile pod iluongo no mari nasho mari chieno jamono mbele chieno meneno mbele ming'ondo boka kati nyalo wacho mari dhako ngudi nigi chaki kori kubni ariyo to pod chwako sitirungi dhiang' radida. Yudhurwa an naonge weche mang'eny. An nyinga iluongo ni dhiang' radida, dhiang' paka makwar, dhiang' ang'ong'a, dhiang' min kangela, wuod odhi oduogo, nyathi okwodhe minego min gi leny, wuod gi ruthing', an wuod kabondo. Mano kore ka pod irama ni onge gi weche mang'eny kare di bedgo. Mano nyinga. Weche mang'eny onge go, mano mana nyingi. Weche mang'eny an aonge gago. Okay. Kawuono wan gi suspect of the murderers. Iluonge ni Point to neno suspect adier. Okwongo full nyinge. Jatelo okwongo weche nyingi. Gi nyinga an iluonga ni Alfonso Mondi. Mane nyinga ma dang' awach ni sirikal ong'eyo. To gi nyinge matiyogo music industry. Makoro mi bedo suspect. Suspect kanyo to kanyal wuoye. Lakini gi nyinga matiyogo music industry an iluonga ni Soknko Bila Pesa. Mane nyinga. Koro nying mane kindi nyinge gi marwaki sida ahinya. Nyinga marwaki sida. Koro to en Soknko Bila Pesa. Ene makata sani koro oketi tabu. Ene makoro sani oketi tabu kalore gi jogo duto moseng'eya. Igere ya noepo. Noepo ni aka suspect kanyo to kawuoye gi penjo ni ya. Kore nyinge gi ere makelo sida ahinya ni en makata sani oketi tabu. Ene makata tabu. Koro wach tabu ma Soknko Bila Pesa oketie. Get no dage ni ok suspect. Iwo kisiaidi. Okelekele mine miyeke ni mali kita shida. Kuri ka kidu giwe madho gitambe. Mano shida mane ma Soknko ketie. Soknko koro ketie no. En kamano. Skoro Soknko seketie shida. Mokwongo adwa ni ikwongi kon jopiny ni in wuor kanye mondo mi kwa lawi gi kese to wang'e dalau. Wang'e kama wagike kata kaponi wachopo kama wamakiego anyuola be nyalo join wa e lawi nikech geto samoro gi lawi ga pile kata kama onge. Wadwaro ng'eyo ni ija kanye nonro mari kaso wachak kes gi kanye. Soknko Bila Pesa ya kanye. Anaya kamoro ni Uyoma oyudre Siaya. Mano kin Bondo. Koro awach ni Bondo gi sani iluongo ni Bondo sub county. Subdivision. Sani koro iluongo ni sub county. Koro sani anto. Ora ni en sub in wuo kata subdivision sub county. Mano dalau. Nying me yin me Bondo nying. Mi Bondo nying. Koro ato dong Uyoma te dala ba. Eja Uyoma. Eja Uyoma koro kama.
boy ni ok jawo yomo mari. Winjo kaka boy ni openjo ni an bwana jakanye ni an awuok kamoro miluongo ne Uyoma mani ngeni kata no kia kanyo. Kamoro village luongo nango gojo Uyoma piny bwana. Village to Madian. O Madian village. Ingeni Uyoma ji okonge malongo. Ingeni Uyoma ben tiere kaka odwa kodo kidogo. Iwacho manade. Uyoma dala godongo swa. Beda mos komonda koni janam. Iwinjo. Ingeni kinyiso ngato na ya Uyoma. Ingeni se aduong. Oduong kendo tingo kabile okata kabile. Ingeni kidoke kabile to koro ichal ni koro kacha bende ni en piny machielo. Koro Uyoma kokilero ne ng'ato ahinya matut to konyal ng'e kama Uyoma nitie. Koro maja Madian. Maja Madian. Madian Uyoma. Kobong. E kwinyi luo ka itemi ang'o. Dhiang' Radida en content creator, en MC, en promoter. Umari Nas the same. Anaja biashara. Itimo biashara man. Businessman. Analoso gi miluongo ni njugu. Irego. En special, ok en njugu karegi. Oluongre ni awach nango. Njugu mar sukari. Njugu mar sukari. Njugu mar sukari miloso maber. Ok tigi sukari kende. Itimo nango. Ingeni ya. Kibiro ka. Beda open nikech product ni. Ma piny luo nyalo nyiewo. Ingeni kata an nitie ng'ama nyiewo ga godo njugu. To ka tianga fweny ni anyiewo ga ngano njugu to in bende in gi njugu mosetwone njugu tangei mosetwone sikari man to pokabilo. I can shift to be your customer. Yeah, so we kalo kodwa ka ng'ama kalo kodwa nitie njugu moro. Nitie njugu moro. No. Wo kodwa. Okay, njugu atimo hand akora loso ga njugu ma special ma atime yot, then atimo gi miluongo ni mobile delivery. Kora nyalo set estate onyalo bedo kata barabara lakini kora na wuotho kode. Nikech en gima nyalo bedo go piny nyaka convince customer mise ni en kama. Koro ni anang'e njugu moregi. Jomoko wire blue bar. Iluongo ni peanut butter. Koro mari ni be en peanut koso mari ni marani nitiere kako lose go juice moro kijuju kidogo. Ng'eni juice ni ema tamo wan nikech iwacho sukari e an ng'eni kaka sukari no jokanyo. Koro kande njugu moro gidwa sekalo kanyo wacho ni nyinire njugu to uso kaka peanut butter. Koro njugu maloso mar sukari nitiere kaka lose, nitiere some spices motiyogo. Yes. Embi wire mkati. To koro kwire njugu en kaka inyalo chiel njugu ikwang ichiele kawaida. Nyikora moga jwang' ma en wuod Uyoma en gi lony manyasani mar loso njugu. Ma bende gi Eric Sani odwa pimonwa kaka loso ga njugu. Wacho ni kwang ichiele. Njugu ni ikwang ichiele kawaida kaka ichilo njugu mamoko ka. Tok mano nitiere spices moko ma wan gi kaka food color ma en ga dark ochalo kaka coke. Yani nitiere kaka en ga container moro matin. Koro there is a way we do it. Koro nyaki bed gi sukari gi those spices kato bed ka in gi tangawizi maybe gin koro spices moseregi ma inidhi mana nyiewo gi supermarket. Inalitimo nade. Njugu ni tuone chai. Koro kosichame achama. En kuri muode but koro kimuode kuna taste flani inaleta. So sio ile njugu tu ya kawaida ya Martin Bob. Nikech koro ng'eni ka selose kamano gi spices. Nitiere kaka ilose njugu maleny in short. Olenyina in a way makinene kwa umbali inyalo feel tune let me have a taste. That's a talent. Yeah, okay. Koro kanyo mewazelea. That's a talent. Ng'eyo nyeni you come up gi a very good idea. Ting'eno wuok kode all the way from Uyoma. Njugu leny. Ng'eni gimoro kapok iloso Omari, you have to picture it mind ni gini ka lose to the wuok kama. En no se picture mind moyudo ni en gima leny. Koro kako kalo mole chop moleny ni mane process mo koro ewa gombo ng'eyo to tamo. Tamore bata ng'e gimo miyo embo temo gengo nikech depo kwa yao. Yes. Dhano koyiere. Koro yino ke use 10 bob bini chako from 50. I started from 50. Wow. Yes. Wow. Iwe njugu ma special njugu ma otwani sukari en tangawizi. Ingredient man. Watiyo gi kendo gini
nitiere ni vile tu we wacho te we wacho but jidano ko yiere ngato biro spices to ng'eny spices bro lure gi midwaro kedwa Jakwaramogi ka in Nairobi galora mare idwaro njugu mochiel nyaka gi kitungu en njugu matangawizi ukale njugu miketo roiko kwa umbali pod en mana njugu mowuoye njugu mawir mo maleny njugu maleny imanyo MC Soknko Bila Pesa kikelo ne pesa gi njuki to mi njuke to bedo gi pesa to en pod lunga ni Soknko Bila Pesa gima wadwa watim Soknko Bila Pesa nitie kuma bende okowacho bende ogine otimo MC and the rest. Yes. Ose wach pile ni waketho nying jothum. Kawuono wabiro loso. Brand loso tek. Wapenje ne ang'o momiyo oketho nying Papati gem lodh cha. Bwana, ang'o momiyo sebedo ga kiketho ga nying Papati e TikTok. Penjo maber. Maluth. Abe an gi luth. Kare kila ng'ato gi ludhe. Kare kila ng'ato koro gi ludhe. Ang'o momiyo iketho nying Papati to brand gero tek. Ang'amo ni gera mari. Iwe Papati mosegero mari. Giri ka giri to nyaka imany kaka inyalo yude. Koro Papati okwalo thumbegi. Kawe. Ang'o ma mari? Apa ni giri dongo selandre kendo sengere ni. Konwa ya wanwa konwa gi moselandore. Konwa gi moselandore. Koro gima miya ketho nying Papati? An Papati ka ketho nyinge. What happened? An gima nadich go ne nyako mano kaun. Hey! Ilaro nyako gi jathum. Yawa. Donga ba jathum. In gi thumbegi. Ok nan gi thumbega. Ingina jathum thot mane. As long as in the music industry, whatever you're doing there, be department man, it falls under music. Ni jathum. Abe jathum. Wow. Nango kanyal bedo jathum. Nangisi ne boy ne talent. Ira kumode. Yes. Anengane koro yang. Mano koro jathum mayo jathum wad gi dhako. Papati. Jathum erre. Koso gini na matter of gira. Gini giri miyo ngamiero to ding imiyo ngamiero to dino giri miyo ngamiero giri kai moro waket thumbe presenda di areyo tachiel moro ka moro nege menenge ti boro wachri gini to mara kenda bingeni era mere otadage to inda ne mawachre to ng'eyo ni marima raga bende koro nyini to nokodhi winjo ne gini ting'eyo ni marima kasto kevo maka wile jewa ne gino giri miyo ng'amiero koro apani nyathi chacha ne winjo thum kevo kabisa wan gima owuok e mbui ma ne kacha momiyo kawuono wabiro ka en ni ketho nying Papati to ok bernwa by the way to nyako chakeni nok osiepni kia Papati nok gin go ne na shoot. People have been asking a lot of questions. One kaka jok mong'eyo kaka brand gero tek. Wawacho ni wa protect brand mag in fact one gidhi ready de sani wadwa kata nitie jok moko maketho nying jomoko ni kia jothumbe moko nigi gopegi. Wan wabro chopo kata ka jathum nigi gopi. Sani nitie jathum waluongo kae mane owacho ni ketho nyinge. Koro ne wadwa ni yud rad gi joma ketho nyingego. To en emo epo. Yes. Ne wasepango ni kawuono jok mawacho ni jathum ma Kenya wacho jathum ikone wangi. Ikone wange ni in gi gopa. Tamori chula. Nekech gima nyalo moni kono jathum wange okane. To wan ka. Koro okwadwa winjo ni Papati bi ketho nyinge to wagemo ng'ano. Oketoka. Koro explain and defend. Ni noki ketho nyinge you are just ne en samoro ene manoketho nyingi koro en bende wabro manye gima timore manyako ng'e ni sama ineno ka gimoro dhi marach you have the right mar kwero ng'ato kata mar nyiso ng'ato kalure gi kako osebedo kata usebedo iwinjo koro Papati giraya kaka ne giromo to kanyo kanyal do we joko ugine okaw joma okanyal donje mar ariyo piny masani generation ma wantiere
wan gi lony. Yeah. Kendo iyudo ni ng'ato kogo picha nyaka post e internet. Ing'eni sana kochono nyaka idhi e studio nyaka igo picha. Inyalo goyo gi simbi. Inyalo goyo gi simbi tinyalo timo gi miero. Ing'eni kin gi simbi, that is your private. Amire chuno ngabiro ka. Inyalo kata goyo gi CCTV. Koro nyako miluongo ni Ryan. Raya achiel manogo picha gi papati. Notimo gima ok ber. Ing'eyo kata sani kin gi tich nyaka imi tiji luor. Yes. Iwinjo? Obed ni iyude matin, kata iyude mang'eny, kata itime machal nade. As long as ni ing'e gima itimo ming'e maber niya, anto ka manyo gima dang' atimra nade, anyalo makrago. To nyaka imi tiji luor. Ng'ama ok omiyo tije luor e kinde ka. Koro Raya. Raya before donje tho. Ing'eni upenjo wach papati do. Papati podo kada mulo kidogo. Koro amul mar nyako ni. Raya ka pok no donje tho. Raya niti hotel. Hotel manutie ni department manomiye nen tero chiemo, yani order. Delivery. Koro there was a time mane nyako ni kelo ga chiemo, noyudo ka an bende nitiere kama namako. Mabe nayudo tonglo na moro. Koro nyako ni biro ga gi chiemo. Ok en njugu cha. Ok en njugu, mano bifa los kata. Mano poko donje department mari njugu. Koro iwenjo. Koro nitie kamoro nayudo go tonglo na moro. Koro bende nitiere kana pango ga jotho ombe e club moro kan. Koro club no bing ni koro waiters be ne order ga food, nyako cha ne nyalo biro gi chiemo to omiyogi. Koro from there ing'eni koro kaka ng'ama dicho inyalo wacho ni wa bonga gi dem. Ojaber. Koro ine gimoro ka beto nyaka iji amini Isere ya watoke huo. Wawoya. Bere ing'ino kinyalo wacho nyaka isere. Ing'eni mondo mi ng'i gi ng'ato. Sani ing'eni mondo mi ng'i ng'ato kidhi adhi direct na dwa sira. Nyaki tem ka gimi nyalo tugo gi pache kidogo. Ikete close. Close first. Pas magisere wadhi. Koro nyako ne biro ga kamano that day kamano pinyiru pile to kamano to wachako mana ng'iyo gi wuoyo. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla ong'eane life mar jothum gi familia margi ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ga to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Joka mama Tumbili to one kai LTN. Yo, what's up guys? This is Tumbili na niko chilled ndani ya Luo Trending Nation. Keep it locked. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Nyakora mugine wani break kaje cha endo kuma bende ne director kuona nini tiere itilafu moko kanyo kalure gi gik molos lwet dhano to kata kamano giseta tuago very fast kenda pane yuda maler kabisa kendo kaka ineno no endo wan ka endi gi MC Soknko bila do MC Soknko bila pesa no ni Soknko bila odambla Soknko bila dueny kora kiani Soknko ni to biro nango kiani en Soknko yango but Soknko mano nyinge mano nyinge ke Soknko ni kubede bedo gi gimoro ngene jopo logo ni rich eno kaka rich ndege en ng'ama nigi pesa but koro iluongi ni rich to rich ya rich ok nyal afford 10 bob
Koronge no ma Soknko angne wayaka. Kawuono ja kwachwadi magara ko poni ati wach papa tini wacho ni lere. To wach nyingi ni tokea kaka kwa milo. Nekech ok inyal chakori nying ni in bila pesa ise expose nyingi kasto ikima inyako nikech ionge pesa tin bende ibukoni ni ywak. Ne podi kono esto ne podi miyo wazitori kaka ne uchako wuoyo gi Raya. Yeah, koro from there kane Raya tich oduogo ochunge. Mane ngeni koro tich no dhi rumo ne. Koro being ni ne koro o deliver food. Oko koro nitie jok moko mane dhiga gigo jomoko tamre chulo. Koro ngeni wuon hotel kosewacho gimoro giminyalo time onge. Koro nyako ni obiro ira mo explain ani kamutie ochunge. Nyisa ni ochunge because of na penje. Nyisa ni nitie pesa moko mane ndoga koro mama chok nyal chule pesa nete. Koro ido ni ichule pesa mathen koro ingado. Ineno. Koro kingado kamano koro momieno mane emokwaro mano kore mare. Koro from there to penya ni bonyalo do tich. Mane ngado do ka asega wuyo kode that was 2023. Koro Raya no se ketho tich. Tich norumo ne. Tich norumo ne Raya. To kuma koro boss ne onyise ni ino kane kwanyalo tiyo. Ema bango biro explain na kako bedo. To from there koro napenje ni tich mane minyalo timo apart from that. Nikech ingeni ngato ko wito tich. To sengiyo ga kotiyo. Ka tich ok no wito. Koro ingeni akora penje ni tich mane minyalo timo nikech koro gisen tich mitimo ero to nge nikech anto tich ma anyalo kwayo ni to mana kapo na wuyo gi ng'ata makae. Koro nonyisa ni nodwaro tich moro amora. Koro ng'e mano to ma ana wuon koro mano sedo kaka nosega wuoyo mako wan osiepe koro nasega sere koro ne ndemna. Kanye me pando wa. Koro tichako wuoyo in bang. Koro dichwo manyone chiege tich. Wakata ni manyone chiege tich. Boyfriend manyone girlfriend tich. Kanyo to kikwa donja ahinya. Koro kanyo bed ni dongi sengi maber ni en mara. Okay, ni mari kapo kineno gimoro. Ma isene ng'eyo kanyo kanyal wadhi step by step. Yes. Koro koro wasichope step makoro en mari dwadhi ni gik moko mitdugere omari ni ng'ani baga but njugu to nasepoko kanyo nakoro chadi. Koro nyako ni amanyo ni tich platinum. Tich kethore ne ka osebedo mari. Don't go room already we are in a relationship. Okay. Yeah. Machakoro nen continuously. Makoro samubiro explain, to biro explain ne boy. Obiro explain yeah. Even. Koro boyfriend manyone girlfriend ne tich. Bona you are a good boyfriend. Let's go. Okay. Koro nyako ni awuoyo gi kijana moro kanyo, owad gi wuon kanyo. Ngano wachona ne tich to nitiere. Tapenye ni nyalo tiyo tij club. Ni an pesa madwaro, anyalo tiyo tich moro amora. Koro from there achako tich. Koro tiyo to edo matin. Then another thing again, a club mane kora be antiere ni to be utieni. Ne nitiere ga live performance every Friday. In fact no chakrega every Wednesday, Thursday, Friday nyaka Sunday. Koro kanyo neniga busy. To migoyo chakre gimoro weekdays nigoyo ga saa 10 nyaka gimoro saa 5. Koro weekend gi ichake kata saa 6 maro bichieng tango ilore saa 5. Koro nyako ni wabeda kanyo. Koro ngeni an be no kadwa na me agol pache yani no kadwar ni mondo jiong'e ni ang'iyo kode. Ngeni sama initich itemo protect teach. Itemo protect teach. Kora bende nitie ng'e moro mokahero ga. Ngeni nitie jok moko man ga ng'e ma odwa ni mondo ochak wacho ni ng'eni manyara okadwari kanyo. Naonge gi that tabia moro mar nyiso ng'ato ni chwado gi chini ya ma waba. Kora be dong na nyiso nyako ni ng'eni ma club. Ting'eni club nyaka warit tich.
Koro ng'e nyako bo ng'e gimotimo. Koro ikindu kode ng'ama noyiero keto gik moko e bwo pi. Ng'ama noyiero ni wapand gini. Anto gikikora koro kaka ng'ama dichuo. Ineno. Ing'eni kaka ng'ama dichuo ni maneno ni pand gini. Akina pande gini, ingeni ya niti, akini bei elewa kama kile. Elewa hii, kama oka wawinjire. Pakar pana to wadonje, yuwinjo. Gimatemo timo kachi ingeni ya. Protect teach. Okina protect teach. No kadwar ni mondo koro, kata kaponi one on that relationship. No kadwar ni mondo koro ngato ng'eni nyakoni en mar Soknko. Koro no kadwar ni koro mano bedi. Mondo koro mi thuolo mar goyo pap maber. Overa dida. Koro. Dida ngene ka bedi no sawa magisi pongo nyalo loko nigo. Weje loko. Koro. An koro kaka ng'ama dichuo na wacho ni nikech koro rati utije afadhali ashapata kitu ya kufanya. Koro at least en gi kama nyalo yudo. Koro anto kaka a struggle kian gi kaka yuto mara nitie mano na it's me. Yes. Koro nakadwa show that picture kata no ing'eni nitie jok moko manyisre. Koro apa ni winja. Koro nyisruok mara gira no kadwa ni mondo expose ni koro ji one ni koro kata ka en mara nogo I can do whatever I want. Koro winja. Koro from there obedo matin to nyako jam. Jam ya jamane. Jam ni koro itere marach. Tapenye ni mago gina challenges to. Itere marach, ngatere marach. Don koro ing'eni isiche moko jomoko bende bill ing'eni koro jidhi bill. Ng'ato nyalo dhi gi bill kata kowe mano ido ni koro boss bende wacho ni supposed to serve customers koro neno then ing'eni kaka ji ng'eny to kinyal timo gimoro amora te koro nyaka ikwong iserve ng'ane kidhi winj wach ng'acha. In short tich no inge. Ok ni kare tich no inge. En obire bo wacho ni ato kacha to kapar okanyal nikech ene mano kodwa ko. En koro kodwa tiji. Koro tapenye to ya to dhi bedo nang'o. Koro ana wegi koro donge an koro ka Soknko to koro anyiso nyako ni to koro tich madanga ma kaka ng'ama Soknko. Kaka ng'ama Soknko. Mato nyinga mong'ere kamoro amora koro nyinga no to bende wewe yue ka we donje ahinya. Koro nyako ni ng'ama bazu. Iwacho ni uitemo kare nyalo ne. Koro banyiso nyako ni ya. Juu sasa umeamua utaki job. Koro giminyalo timo. Unless wamanyo tich kamoro minyalo jotrie kendo. Mondo nyiri moko yudo chuo mabeyo. Kendo nyako no wacho ni koro en mar tich gi club no koro neno ka gima owerego. Oduogo lale wanga kidogo. Koro okanene. Koro neno. Olale wanga kidogo simu be ka gone to wacho ni kuna mali ameenda sijui kwa kazini yake akena ang'wago. Wacho ni saa. Koro ni abenda wacho ni haina shida. Tapenye ni saido tich ni podi otemo manyo job. Otemo manyo job. To koro koduogo kendo oduogo after a while some few weeks biro to obiro be ka ng'ato dang lim ng'ato. Tapenye to raya to wach gi tich nobedo nang'o nikech be tinda okaneni ki thoro biro ka koso ni sedar gi ng'ama ni dak gocha ni en kod duogo nyisa ni nikech koro ng'acha be okonyal bedo go because tich ne gikonyre ang'o ne gikonyre budget. Apenye ni to koro nitie business minyalo timo na personally kuri beta kamari wacho ni ada timo biashara. Kasto yie. Yakono nyisa story ni ya en gimo nyalo loko en ando men. Omen achiel. Omen achiel. Iwinya. Koro jaber wacho maber ni gin dala gi kocha. En mago ong'iyogo. Min gi bino setimre nade? Setimo alano. Koro ni man is easier. En gi experience kowuok kuom mama gi. Abo chako nyisa that way. Koro konyisa that way takoni okay. Karaka mano nyalre. Let me organize for you. In me just a week. Monda ngeni traffic mena biro pesadi. What a good husband. Penye ni traffic dwaro mena mo wang koso mena moya namba. Koso mothol. Koso mo ya. Story ni koro to meet ni makori nge wa. Wana nyino kombanga. Omena mo wang koso mothol. Koso mo beda mo. Sane mapa. Koro ane mawuoyo. Ngeni interview kitimo to iwinjo gi mangato wacho. Yero awinji. Wado maber jok ma
wawinjore do. Koro nyako nyanyise idwaro omena mowang' koso omena motuo koso omena mang'ich. Jaber oneno ni omena mowang' is better. To koni ng'eno omena mowang' ka is better, nyaka ibed ng'ato moro mabende is very chap. Samoro rumo tikona. Koro wachako, koro donga ase confirm wach omena. Koro omena kowang', koro biro traf achiel biro siling 2,000. Koro kapono use ne mong'e pimo bro pimego gi pesa mobro do mowuok profit mobro do weka. Andong kasetimo mana after a week to kora kelo. Ing'eni Jaber ochako ni tiyo tijni maber kendo chaka gi mane dot. Amano chako usire gi kama intiere ni. Ma pod odak kama ne odak go osiepne cha. Donge koro kama ne odak go osiepne no ko odak. Koro winjo. Amano chakre gi mana kama omeno donjo. Tanyisi mo biro kawo omena. To koro siko biro kawo omena to ong'e omena to neno ni bas ma nyalo dhi maber. Omena chako usage kanyo. Koro ne pimna ma. Donge ni ko aba wacho ni we mondo timre nade. Odhi mbele gi nyime gi ang'owa gi biashara ni koro an bi koro kada. Okay, donje biashara mako. Biashara sema. Koro yisi ni koro try your best. Koro dong omena isechako. Mara koro uso ni omena. Okuna uso no omena. No, yawo ne omena. Koro yawo ne omena. Ing'eni ng'ama nyako by the way Kenya nyoka ochako bag. Ya miro penyo no omena achiel. Koro winjo. Ok omena mwang'e mok ni wang'e ni. Aron winja ko. Wawinji. Nyiero to wanyero kwa sitieko. Baka ni late. Mari kata okete nyiero kamano. En baka malate kabisa. Koro from there Jaber onyise ni ata pesa kama mauso. Koro no biro ga pele every day. Seche moko wacho na uso siling 100 ata koni in save matin save 500 to modong ene ka kitu mbele. Yoki imano rigo. Unajipanga tu lakini bora umesave ka kitu nikech bora biashara inakusaidia. Ngeni nakoni no mena nikende moki bro uso. Nikech bro poma neka ngato wacho ni kata rech be waero wagombo rech. Koro idongori kamano. Koro Jaber anyiso kamano chaka kamano. Ngeni nyako no duogo lal, Manini kata omena no poko uso kata 2 weeks. Yani 1 week cha. Kara Jaber nigi pache. Pesa serome. Makoro en gi pache. Pesa ringe dande kanyo sawa. Iwi. Jaber odhi loro na simu. Jaber ka loro na simu. Boka wuoyo ba wacho na nikech okare galando gik moko. Okadona luong ng'ato bi okonye e case. Mano nikech ing'eni kiluongo ng'ato to bro wacho ni ing'eni mano form achiel. In kind of a person ma deal gi case ga kien. An koro na linga that way kaseling kamano to nyako no duogo kendo gocho to penje ni Jaber. Koro nkasi na yaw ni ohando mena koro ringo. Yani loro simbi. No koro na isimia be in gi serious gi life adia. Koso nitere kaki ben gi kwandi motala kia. Jaber sio hivyo. Siji akeni dalagi ni ng'ato tuo siji ne nyamen gi siji ne whatever koro no chuno timre nade nisi ni kata kapo ni ng'ato tuo ing'eni kapo ni inge shida igochona tuane no kaka watatua samoro nyalo bedo in koro pesa ando menana in ere kore dhiga na asim to na wacho ni let me just take it gi kaka wache no kapo ni kata kapo ni ng'ato tuo dalau tika pesa dhiga te tido no konyi na Jaber koni mano se chanda lakini kata anto mena no be koro se dhila okadwar koro kodwaro mena ke koro kodwa wacho mena mane mano dwaro cha koro biro na giparo moro ni by the hata kuuza nguo iko sawa koro Jaber nisa ni kuuza nguo kendo mtumbani Raya beda mosubera Rasa kosiniango in. Kosibin tire kaki. Okinyo kako chando boy ni. Kosibin. Kori da sema kwadi kawo ne okwajo. To no adwa chwado boy ni ran koro chwado Raya. Koro. Leo ni bende koro nok na dhega gi komba ba ni tiro kijana moro na uroga. Tanisi bana dhengena ni leo ni go. Mapodi chaki waru leo ni. Koro na kijana cha rami yoga mema na pesa to mona leo ni moko kanyo tops gi magujoma nyiri gi obed bra takelo ne nyako ni bende koro maningi ni 2023 that short period mano duko are du mera uchiel gik mosetimre kanyo ng'eny turi bwana medu nyoyo kanyo ji umudi koro neno nyako ne medu ni nyoyo
akelo ni mago to bende aneno gene nagi wangi otingo gi kanyo ma odhi uso gi boko uso gi kara gigo ni e ot jaber chako randa kamoro randa baki ok gigo makora apenjo ng'amano gidago ne nyako moro kanyo dho no ken jaluo tapenyo ni kwani raya kwa piju sikuizi simonangi to nisa ni rata amonangi Gmail yako na tapenyo kigochni Raya olal namba ne onge go kendo namba manotiyo go odoko timbre nani oloko en ke adiera be kana go namba ne nok donjo kora isuru do mana wera go lurumo kamano ingeni kin ngama dicho ti accept to amara ina maero se chandi na iro kora from there nyako ne duogo na gi nyako moro kanyo mabende nosega rengo mowe chuore oduogo nigo oduogo na gi nyako moro okelo ni okuno kelo na koro giduogo ira gibiro jare ani ngene kiwacho no duogo nigo to gisebiro ngani ko gisebiro 2024 makoro walda kono 2023 cha rumo tane ne 2024 mano do ko do nge otima chwan no do ka nitire club moro no yudoga Pompeo koro no wajadhiga kucho koro no gochoga every Thursday koro na dhiga ta assist ga matin ande ta assist matin to nyako ni biro na to penja ni Alphonse angeni sani tinde misa ta kone atinda seng'iego koro gimetim neneli koro okanne gimonya lo shine common don koro ni saa amua anto gisani ato ngeni pod abro focus gi kaka timra nan atim jabero nsani ento koro en gigo kodwa en koro neno no dwa donje tiji thum koro neno tiji thum ngene modwa donjen en ko dwa bedo dancer Depende bedo dance inyalo miel kose inyalo miel mang'ato wacho ni adiera in gi talent mar miel weri gi miel moko murundo sinde wango e kor simo nitere miel moro makata kaponi miel stage you have some unique patterns minyalo iso ng'ato ni amae kitimo mai kama kore miel mar manyo mwandu koro jabero dai ni en awera kode an koro kana awera kode from that to mluya makoro ne gibiro go ni teto nange to penya ni unajua by the way mimi nataka tu niingie kwa industry ya muziki nataka tu ku dance unaweza tafuta mtu atufunze takoni kudwa to kama akunywa konyage sana to dakika mathisto fale kala taso fale kuna mademu wawili hapo amekuja dho ameenda gidwaro ngama dikonyi gembe Namanya lo coach ge. To kora gocho ne koro nyako mane gi miel mloya. Mloya no kimini wacho no ringo we chwore. To dong mane mano we chwore. Chwore mano we no be mloya. Ginte wa loya. Chwore mane mloya. Kendo was my neighbor. Kori we. Koro wewe. Agocho ne tanyisi ne mrudi nyuma ile kazi yangu mandaka mwenye anazowafunza ku dance and yuko hapa. Gibiro. Kagibiro tofale penjo gani? Mnaweza. Du training ni siku fulani ni hivi na hivi anok na koro training ono kadhe donc koro anase hand over what gimana koro yonge kanya koro anaonge there an koro gichaka miel gichako puonjre bingeni koka buja lamo kata nyathene soche doko nere kata mtandao koro nikech ne gitimo that hard work mondo gibende ne gitema nikech ni miel okoyot miel bende chalo another teach much nyaki okay miel chalo gimoro niya kidwa ni miel nyaki timateka nyaki make some effort to miel bende koro nyaki bed gi ywa kendo brand machielo ngeni miel koro mondo man teach mar miel okoyot ineno kata mondo ngato kawi mondo miel nyaki los brand ni mar brand ni kin kaka ja dancer kaka ja dancer ko ngeni kacha koro okinyal nyisa ni miel ne jo mana kaka Kolos Kaiser bas yes okinyal nyisa ni miel ne jo angla kende mane ge menyalo figure out ka nyalo de ka safari koro nyaki isiwuk ni dancer o angla dancer koro awegi kamano koro donge kidogo anano manaka nano ge internet kanye video maga bugere ge sama ten gi na TikTok kichaka mana kamano ginyara bandune musiepne ne kidogo to kor ma pode no siepni
Asichiko kora nasa difa. Mimi nilishajoti. Osiepe modong, watu serumo. Gima koro washa yakacha wange. Donga para ngato kangata no se dombolo. Ombolo. Donga ngata no se dombolo. Give me sebare wodo mera. Makaya ombolo obare. Baba nase go main, joma luwe waya o luwe papa tio med luwe. Kanyo nase go main. I was the first person to beat the men. No, I was the first person. When I watch ni found a member cause I watch now. Ma iyo kanya kuchapa jini. Being an virgin to donje wido mera. Ida bedo daktari cause Ando hiyo joni hiyo. Ngene in sure inya. I'm sure ni cage. Inya bedo joni industry. In no kuro gisani. In the music industry. Yes. Is that right? No. To jogo mabedo kode, Enjo music. Mabela, mawuonde. To kong'eyo niya. Soknko ni. No se kaloka. Obe fall under that. To kataka fall under that, I'm the first. Ine ine. Korine. Koro kukudonje matut. Iwu ne papa tima. Un matanyi muwinjo no. Koro kata papati koro luoyo waya. Koro papati luo waya. Eno luo. Nitie jokwath gi jonyiedho. Eno an gima duoni kasekalo tasekalo okadog chien. Ikoni no kidoga chien. Akadog chien. Problem na. Sama papati ne yudo nyathene makuri wuok e ywakne. Nuse weru kode ne ywaga ngo. Winja bed mos. Inga gima timre? Han no gona sim. The same manager mara Abuja Lamo. Miluongo ni Jaro Woda iri. Gona sim to ko ni Soknko. Okay, though aero gatimo comedy, aketo ga TikTok na. To isa ni Soknko wach moro peke ground ka. Giri magiri cha sano go picha gi papati to koni gira mano kilera nikech be moko lara. Inga gi giri moro to gi giri magiri. Koro ole to donge mano to nyaka bed wodo mera. Koro apenyo ni go direct to the point ni papa tiyo go picha gi raya. Mani ngano do ka ndalo mane wane live kodi e TikTok cha. Macho ya kapo dandalo. E picha marayo gumecha. Gino kadore zaidi. Kadora. Mos. Eno gumo kagimi wenye ko toto konete. To inose wei. Gimo me nyaka na yuage. Gimo me nyaka na yuage. Ni kata bing no kawe. Tasio donje industry mar thum aja thum bwan. Koro wengi na wer katoka we. Winja. Ija thum awinji. Adwa ni winja. Athino do kama wae modoke. Koro chingo na dana dong Kiswahili moro no wuok kae ni sema itoke sema ikutoke Koro chingo na koni acha ni sema little nde iwinjo nitie ngene kaka wer mini bero cha nitie nyiri moko makese kise ko Bila to timri nade de gombo no yokende koro kaka raya gombo no ya rato kana gombo no ya to karango machandi to kibeni mos ba ine won gini apa ni adir mantie ne kama nyathi cha ne kelo ne to li my beta x my beta x muwinjoga my beta x ngato sewei mo move on gi some customers mano serve club mocha ko move on gi some customers mano serve omena mocha ko move on gine ne podi manya nikoro nikech koro o katiana gi ngami ngeyo koro ni kama no koro lwalit ni saidi moingo jok moko mano se katia chien ka to wech be ni se weye kwari dakise yuak ne kata jok moko mabende samoro no sava mabende yes ni sani odong ni jibile jomoko wuondi magise ni jogo bingeyo tango mi papatie mi makone koro ingeni ya kise bedo ngama dichwa nitere gik moko makata kitimo to kochono nyaka ngato nge iwinjo aparo ni on that day no sechopo koro no sechopo ni mai to kori mai kota aneno koto the kore winyo manyiso ni ngani nikete chunyi manyaka chieng mono ogumo ne papa timi chich no toko na chai ka chunyo yae kese yuak baba ini ujo ga unyani era ujo gimo me wan bende wafuato era ni
Gimomi wan be wafuatera na pinji moro chien kacha chania. Ni seche mane otiyo kama nutie kode ni. Ine mane decide ni okidwa ni ji ong'e ni un kode koso ene mano decide. No kadwa. Adwa nyisi gimoro achiel Radila. Ada nyisi kenda nyiso ne jogo duto mane no. Wachno wan wakia. Kamera kato ber ni gineno waloka but ada nyisi gimoro achiel. Ja kamera zoom wange. Ineno? Zoom. Number one thing come. Iwacho ni wako no kamera so. Wo beta X talk. Ni ya. Kapo ni ng'ama dichuo. Titiyo gi dhako kamoro achiel. Kikawo hera ni dwari wo gi tich. To bende kikitem kata ni kori dabido close to her. Nikech koro maybe ise kende kata maybe teach obed teach hero bed hera. Hero bed hera. Iwinja. Koro ng'enia nitiere gimiluongo ni utoto. Utoto achiel cha. Utoto na an mano mari. Sama kuri ikawo hera idari wo gi tich. Ne oganda Luo kendo e piny Luo. Oganda wopong' kod were mathoth mapoko yangi. Nyota mag rowere bura dimo ka duond jowa modhuro bende poko winji. Wakeloni Luo Talent Search mabiro kod tekre makende. Ma en chenro mowuok oko mar yango kendo konyo jogo man kod were mar miyo ji nyiero, wer, miel, lendo kod mamoko mathoth. Luo Talent Search biro mar neno ni lek magi ochopo kare. Be in kod oteku mar bedo duond Luo, bedo sulwe mar oganda Luo. Riwri kodwa mondo piny ngima one mich mane ogwedhigo. Ma kik bai. Your talent, our stage. Let the search begin. You know, this Friday, dancehall artist. I'll be performing at Luo Talent Search, 15th April 2025. LTN Luo Trending Nation. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Okibotio maber, osiepna okibotio. Iwanyele utota jela. Ineno? Okibotio nikech ang'o? Kanyo mubro chako do madharau matendo ma okbro nini. Soknko. We miyo ji advice gimitimo mofu. Lenga. Anto gimomiyo nokoriwo tich gi hera. Dori winjo. To poko de okobedo success. Emomiyo abada penje ni amano temo protect hera. Gi tich otemo ni mondo tich kikriure gi hera. Pod in gi hera na nyaka sani. Winja ba. Duok gimo penji. Winja, ok unyal ng'ada kapok atiko gi. To kikwonge duok yawo. Pod ok anyal duoko gi kanyo nikech abe pod udhu baga. Yonge hera no kanyo biti okitiye. Ibito tich gi hera. To nineno ni protect hera kendo imiyo ji advice e kamera. Ero lal ticho lal. Radida wanyisi dongin gi tije. Omari ni gi tije an gi tije do. Mani ngin gi your personal job. Yes. Dongi winjo. Koro ka sani ni gi brand ni. Sani ko luongi dongi ki nyalo jipanga. Yes. Koro gima ingenia kana wacho chien kacha niya no kadwar yani okay yani awach nango no kadwar ni koro mondo abed mabuti machiegni to sama wani tich. Ineno. Nikech machako na wacho ni koro kata kapo ni nyako nitiyo kata batiyo ka. There is no need ni mondo abeda close to her, ni koro daily ni kata kan koro ane bath. Papati yan jathum donge. Is a musician. Nyako ni ne picho mako ka gumo. Okng'e ni samoro no miel ne papati. To picho make nikech ne picha to miel. Video ema miel. Koro kata yango wacho ni en bende ne teach at the moment. Ma picha no make. Koro nyako no. Ma relationship moro samoro gionge gi papati. Nyako no. Ng'eni nitiere relationship moro ng'eni unipodo kia. Ng'eni jiari ong'ere zaidi. Wakati kete ni mara de, Mibro watch ni no tibro watch ni tibro mana. Manyiso ni mondo mini chope step mogumni. Already ni date. Koro ng'ema ber. Koro ng'eni koko gumo cha. Mano already osedonjo.
Mano koro kaka neno. Oko e gumo yoma, nyako no gumo yoma. Penje kanyo. Agochone. Naduga gocho tapenje to koro raya apenje. Kata kaponi iamua ni timo kamano. Nyako no gumo yoma. Kine ogum to mano gimoro nodonjo. Ma ng'eni ng'amo ng'eyo ji ariyo yene wacho gimoro ma important ni ji ariyo emong'ere. Mangiso ni ng'acha kako gumo cha mano gino donjo. Okotho gumo. Makine ogum ne ng'at konyama wache kame. No konyal gumo yoma. Ang'e konyal gumo yoma en kine ogum kamano. Nyako ne to poko timo ga ger kaila. That was the first day mano timo gi papato. Engineer mea pi kacha cha gini is very hot. Alafu ya udrishni mag studio. Kore jaba. Nyakwa mobi gini to koro osechwakore. Gini osechwakore. Kendo iwacho ni gimoro kel ka. Ma koro ogwang' dhi gi gweno tineno. Tineno. Momo koro dongo mambumbu. Jo gweng' go siau. Koro kisani. Papa Titi ng'e maber noseneno kumene noseluo waya. Sani be ng'ato kawo gedo base. Ne wachi ang'o koso sani kichaki winjo ni omari okawe tidhi go siau miywage. Idhi ng'e ba chicha kodi. To mari bende wuoyi ma bende kata ko gine onge shida. Yani ambe ane mix. Idhi ichich kodi. Ambe ane mix. Joma osegumo ne gitei na chiel. Okiwinj ng'ama gombe. Yani ng'ato go, yani onyisi gima otiwe no gombe to kara Nosebilo. Koro Omari to koro style mane tim ubedo gogo mari mi wacho ni ma Omari obilo. An nyathi cha no feature thum mar gine. Parody mar relation. Donge ni mubedo gi the other side. Yes. An no kogumo na. An no miela. Kaka she's a dancer, anybody can call. Koro penjo na en ni gik misetemo ka ikonyo nyako ni. By the way, kora you are a very good boy. You are a very good boyfriend to the lady. Odwaro tich. Imiye tich mokwongo. E club donge? Take. Ayie gi mano. Otijni ochako weyo, ochako dwaro ni an gima koro nyalo timo en uso omena. I support omende no. I like that. Ochako dwaro kendo ni en koro omena ni koro okdungne, ok onyal uso, en koro dwano us nanga. Lewni. Iwaro ne lewni koso ke waro ne? I did. Iwaro ne. Noko uso kata chiel. Noko uso. E thum ka e king'iyo ndalo mosetieko nyaka nodonji e gimotimo kohero ni. Ma en miel. Ene morwake thum. Ene morwake, dong ene morwake. Nyaka ne rwake thum ni, kendo in michaki rwake thum, mano tik. Mokoro donje thum nyaka sani, osetieko thuolo mosekawe thum, gi thuolo mosebedo kokawe biashara mamoko gi compare. Thum osebudhe, biashara mamoko gi mosebudhe mohinya. Thum merano ko dhiro higa. Dhiro higa. Dhiro higa. Mangiso ni nyota ne nie thum ka. Ma ine makoro idwani mae nyota ni seche makoro en gi papati. Nikech koro ng'ene generation mwantiere ni ba oko yot. Otek. Ba dong ne kohero, koro wanyalo wacho no hero. Wanyalo wacho no timo gimo hero. Anto nasegolo gima ne nie chunye. Ing'eni ya machato koro nawacha mondo koro akete. Ing'e gimomiyo kaka nogo picha gi papati. Koro nawacha gi niya koro wagola dichiel sicha no te. Mondo kik bere ni there is any connection mora. Masani kata kopo ni ya kaka ni papati yo kalo ka gi nyako no gikalo kae gidonje studio ka to gidonjo e nini mago kuseda gima duong' nasego men dong apani winjo kama nasewacho Odike lojeng ni ine mi ng'ado ni girum magi penje ni oler dame gi mararacha anse modongo osebedo kipai kare nyene podo ne gi omera in bitter ex to keto a very bitter one ito kora penje gimoro kisegole chunyi tiweyo igole ni ketni ya gima ng'weno pod dugo ka buta ni gizan ma iwinjo ka iseng'ado miyo girumere miyo gi mararacha no gin bende gikaw giwacho ni we wakaw marachno tiwinjo ka koro giginene point more lalo ka gima ng'weno to pod dhi dum buta nango ng'ama ng'we kidhi
Ngama ngwe bwana dokiuya. An gima ng'weno. Okadwa nokale buta. Yani sebedo kode all along. Koro kowuok to dung. Mano pachi. Gima ng'wen gima chal nade umai. Gima ng'wen gima chal nade. Gima ng'wen gima chal nade. Madung. No dunge kanyo. An nitiere penjo moko mokanyal duoko gi kanyo. Wacha kata wanyalo ng'ado kata kanye. Ineno ba. Ada nyisu gimoro. Buoyne gi muya. Dongo mari. Buoyne dokiuya. Samoro ing'eyo samoro dung mamit. Gima ng'we. Ma tok gima ting'eni gima ng'we gi dholuo en gima dung marach. Wa nyisi, Bwana. Nene damu nyako madung. Ola langu nini kaka nyako madung. Ngeni ya, wako ni gimoro achiel. Kineno ka ng'ato leng'. Ni ng'ato leng' to nitiere ng'at moro ma koro jari en koro yie wacho gimoro amora kuom. Ng'ama leng' no kukunene kanena kamano. You did interview to her, no? And he said no wacho gimoro amora te. No. Kan nyise to kijana miluongo e TikTok ma ywak ni. Kosi dibede ne wi mani wacho ni don't nyalo paro that, huh? Yeah. No nyisi nango from there. Ni bai molilcha. Akini sura molilcha. I'll be in the coming this is my time now. Kora be wa watch make madongo. Duong reverse kar dung kanyo. Kar dum kanyo. Kar dum ano dum na ko dum. Igolo chuje chamo nyoyo bwana. Kore chamo nyoyo nano. Kora don't penja mapenjo bwana. Wa urukoro walo. Magete okwalo. Magete okwalo. Ine miwacho no dum. Koro wan watemo mana ng'eyo ni odum machal nikech watu ko dum no. Dum na ojoga. Wan pok wawinjo ko dum in fact an pok anene. Dum nyalo bedo gi tiende mang'eny. Ojoga. Ojoga chala ndim monyodho ojoga. Ojogi. Ojoga nyaka kok tiende machalo fulu go te. Ojoga nyaka mende te mana waro. Ojogi nyaka gi lepe te. Gi kako chal ojoga. To manis ni sere nango. Ojoga chuth kabisa. Ojogi. Dina sere wedoke. Ojoga gi nyaka kijuku mosapato gi tunde go te ojoga. Kijuku? Osere go gik mako machalo balloon. Tunde be chalo balloon. Gik molwar piny mag ten. Donge na ana ko nan saja ko chupo bro mana chupo ba. Wo. Mae kamera bitaeka. Rayo osebedo dem na setimo kaka dwaro. Nisego men. Koro wawe kaka juwe. Nisego men to na setimo gimetimo koro iwenyo. Jimasari biro kalo kire ndi. Nyako chano se wacho niya, the kind of boy who is me okonyal date kama onyalo dhi kodange donge but status to ase donje. Joma donje go to donje. State House. Nini Red Sea. Red Sea hapa ni ngero. Tapi joma Ricardo donja Red Sea. Loth mane Musa otingo cha. Nyasaye no nyise na ka loth ne timri nade? Go kamo barore. Ka ugini chode go piti ire bwana. Usaka to gini. No ade maber. Batudu kete gidiere ga goro. Wach mogi. Mi wego jo piny gi sani. Raya nosiepni. Manuse lonyo rugo duk. Me Bila. Moneno rudugeu. Industry ni ine mikwongo. Koro sani tiwe lot nono. To king'ene sida. Gilonyo rig duk. Lakini Raya bende dung'we. To seche modung'we ni. No, according to him, seche modung'we ni tunde bolwar mabende gichalo balloon. I don't know if you're getting me.
Ba nitere nyiri. Wanga be chalo ni monyo. Ine. Nitere no mateke room. Nitere nyiri. Mrapole. Mos. Ba. Mos. Ko se jogi nyalo wacho gi medwaro. Mokongo bochan na gi gwen tatu kumi. Angono. Ni gweno miri wade sili ga pa. Yo tie gwen moko machalo kichanuga. Keno tinde ge tie gwen go. Umiya gombo mong'eyo Raya. Raya to sano kinyal ng'o tie orumo. Orumo. Raya manen Raya ka nen Raya. Sani tindo orumo ma akia kata Nyakudonje Red Sea kode. Sani akia kata ko chiwo gi chien bene nikech wan gi bucha ariyo chien ga. Akia kata ka sani bondo chiwo madiere diere. What you need is very. Koro kacha. Nyini wacho ni ya. Ndo yudo Raya kaber. But Koro ma bange ni yude ko ber bange mise kalo kode Red Sea ni ema koro kethore. Mano koro ngeni kacha luga ni ya. Kacha to koro wewe, kacha na koro nyinyi wangapi? Wawili. Koro kanyo to kike donje. Ingini koro kaka sani ngato nyalo sani for example wachi ni idhi hotel do. Kata maybe ngato nyiew ni chiemo, si nyiew ni tudugo landi. Omari bingeni nitiere chuo moko nyalo bedo nyako maber nitie chuo moko mosekalo kuomi maybe tichako bedo marach. Koso Kore gima temo explain kani ya. Sichimo ngato kaka for example Omari sani chamo nyoyo. Awachi ni nyiew ne nyoyo. Denyo tode wadoga mana example bra. Koro inyiew ne nyoyo. Osechamo. Denyo to no denyo ga. kuna joge ni adhiango nyiew na nyoyo. wek tiyo gi example maradieri. Indi wachi example ni sani okenyoyo nyoyo. Koro inyiew ne ngane nyoyo chamo. No. Kosechamo to ngano dhi chwanyi kamoro mana kidogo tu. Ochwanyi makoro idogi e paro ni bana koro kiwe mojo gani tu ni manyiu ni nyoyo. To nyoyo manyiu no bedung. Nyoyo Nyoyo mang'ich. Adawache marach lakini wawache. Koro inyiew ne nyoyo tidhi chwanye. To wuyo ni marach. Nyoyo mami ni nyoyo na madung no. Ni ngeni kisechonyo mai to mari nyisi niya. Koro gik miwacho go to koro kudhi konyaga makate nono giwe nyiew na nyoyo madung. Sijia kamite reja moko dum. Koro no gikaila no koro. But meanwhile Raya ojoga git machalo sikuma mong'wedi ojoga. Koro sani to kadware. Dono ka sani denda ber by the way. Dendi ber. Denda ber. An noka ng'eyo chon karo rado gi Raya. Koro ng'eni an sani. But ini sani ming'e. Koro kwanya ng'eyo kaka dendi ne chalo chon kapok. Sani denda ber kata ko kabe sani chwe bwana ko ka chwe. Raya ne dhero koki. Amen. Ne Nyakwara Mogi. Iwinjo kuma wach no bedi. Iwinjo maber ka MC Soknko Bila Pesa olero. Koro wan wabiro chwade to wayudo ka nokale seda. Okale seda kabisa. Koro wane wadoko kwa gogo ng'ato. Dhiaga dida. Kod jogi ne wachako rad tichare. Nyikora Mugajwang ne watemo nono wach mar Raya nikech ywak osebede TikTok kacha ma ok odhi kare. Ting'eni seche ma wuoyi wadu ywag ma pi wang'e chwer ma gino litne. Kare ne ok oywag ni gino litne, no ywag ni ogolo gik madung kuome. Nyikora Mugajwang. Koro gie sani Nyikora Mugajwang ludhwa ni ok otiyo. Nikech ne waparo ni ketho nying papati. But lo de unugo kanyo nyalo tiyogo. Ne waparo ni ketho nying papati. Kare wayudo ka weche ng'eny sae matin. Kare. Kora Mugajwang. Wachako rad kendo tichare. Namba. Giwachne gi namba ni. Ne jogo duto madwara ma nyalo yudo yo mayot. Madwari. To dong sani an single. Maraya ni okichake dwar buti. Ayo chiwo namba direct. To kikibed madum. Kikibed gi thuno machalo chapat. Kikibed gi wewe wacho gimoko wachi. Thuno machalo balloon. Kikibed ni suji chalo ndim monyodhe. To bende. Kichale iti chalo sikuma mong'wedi. Kikibed ni tiendi chalo muguma kumu tatu kumi. Gang'o kendo cha. Iwa wil gi moro ka. Umi charo kiwuoye. Okadwa gini to berne. Machalo wholesale. Gi machalo wholesale no. Nitie gima wiya wil go ka. Gino ka tin to bed matin. Okadwa mayok ambulance. Mana. Buo
Oe! Ka tis to bed matin. Ka in gi gimo wacho no. Boy, wak be. Kabi ule. Sana marna sana. When men are passing through a lot out here. Chuo kale matek. Angizo ka jigin to kuinji. Mano titiego kada 2 minutes Ah, we watch koro. Ne kauru namba na 01 14 23 40 48 anoyo 01 What most my time ni. Ma time ni custom camera. 01 14 23 40 48 01 23 40 48. 01 14 01 14 23 23 40 40 48 48 joka nyikora moga jwang kapo ni dwaro njugu male oloso njugu male manyasani kapo ni nyikora moga jwang idwaro gocho ne tionge qualities mo wacho go osimo yeni Gini kikbendi gone wiu tidwaro to dung be dung koro dung na marach no kabisa. Pero gini no kale problem wuoga de minyo bwana ngaduru kamera ko bwana wade minyo no seda lakini papa tiboko mano kitu Uyu ame chaki yiwa toka dwa. kike yiwa Body very go. Ayiwa? Keke ya yiwa. kamera Ma wa kamera kapoko chako yiwa. kapoko jako yiwa Raya bedwa dung ma ko be. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Weche mopondo, weche mopandi inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. isebe Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete kata wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest.